Mabuse maderoma praboro koda uchiel owe thuolo kowuok e od twech ma Kodiaga Maximum Security Prison e boma ma Kisumu e bwo chenro mado timo mar duoko piny kwan mabuse e jela tok nono fainde 350 mag jogo ma utwe. Matimore e bwo chenro ma bad migao mar doho timo higa ka higa mar duoko piny kwan mabuse e jela ma pachoka ka bende gikelo yot e yudo ratiro. Chenro no ne otelne kod jayal buche e doho mamalo ma Kisumu Alfred Mabuse kod Justice Joe Omido kamane ginono buche matindo tindo kod jogo ma osebedo e rumand kuom thuolo malach. Bende ne gichiwo mich mopogore opogore ne Mabuse e kindegi mag sikuku. After every 4 months, we come here and do decongestion. Like now, the decongestions we did today is for the months of October up to December. And we got a total number of about 350 applications or reports on various inmates who are here. And after going through the exercise, we've been able to release about exactly 86 of them. Others are going for CSOs, others are going for probation, and others we commuted their sentences. That is an exercise which achieves two objectives. Number one, for those who have been rehabilitated, they can be released, go back to their communities, and to engage themselves in positive work of nation building. And for the prisons itself, we are able to decongest and lighten their burden. Contractors e county Masiaya obogo thiro chenro mar sirikand county no ponigo